rimore jaira Malolo TV kamora mora mentiere ageno no odiochieng' mar bedo maber akaw thuolo nieri mar rwaki e chenro mar duol mine kama kelo ni chenro nieri kaka pile en Joyce Oduor. Odiochieng' ma kawuono e chenro mar duol mine wan kod welo adamiyo gi thuolo mondo mi gifulnu gi nyinge tich ma gitimo gi kama bende giwuoke e boma nieri ma Kisumu. Machiegni ahinya e chenro mar duol mine unyalo nyisowa nyingi kwachako kodi tich mitimo gi kama itiye. Erokamano, amor ahinya odiochieng' ma kawuono, wane twak ma kawuono ma wuoyo e arita mar nyithindo. Gi nyinga iluonga ni Bill Hakoth Amimo, atiyo gi ofis mar nyithindo, an apisa mar nyithindo mochung' ne Kisumu West e Kisumu County, machiegni ujowinjo. Erokamano Joyce, kendo amor kabiro e chenro no mar duol mine, iluonga ni Maureen Omuya, atiyo e migawo mar Changing the Way We Care. Migawo no en mar kamino maduong' miluongo ni Catholic Relief Services. Erokamano ujowinjo. Erokamano e chenro machiegni e chenro mar duol mine. Thuon wach ma kawuono wadwa wuoyo en arita mar nyithindo. Maybe kwachako kodi Bill iwacho ni in jalno ero ma bende tiyo e migawo mar sirikal kendo in ofisa mono mochung' ne nyithindo. Inyalo nyisowa ni arita mar nyithindo en ang'o? Erokamano Joyce. Arita mar nyithindo sana wang'iyo kaka nyithindwa nyalo dongo ka gin e mier kendo kaka inyalo ng'igi ka imiyo gi thuolo mar dak gi jonyuol manyalo bedo ni jonyuolgi monyuologi kata jonyuolgi mok onyuologi. Ahinya wasebedo gi nyithindwa kirito yore mopogore opogore, sana wan gi nyithindo mosebet ka dongo e orphanages to waluongo gi dho odiero ni charitable children institutions. Yes. Wan gi nyithindo be biyudo ni seche moko giketho chik kendo gikone iyudo ka samoro tergi e rehabilitation schools kata waluongo ni government statutory institutions. Koro nyithindwa gi king'iyo ratiro mar nyithindo to ber ka nyathi onego bed ni dongo ka en e bwo janyuolne kata ka en e bwo ng'at manyalo kawo ting' kaka janyuol mondo mi oyud kaka onya dongo e yo makare kendo inyalo taye kendo ratiro ge irito e yo madwarore. Pali mane kaka nyawacho yo machiek e tiende mar arita mar nyithindo. To Maureen iwacho ni itiyo gi migawo no mar Changing the Way We Care kata loko arita mar nyithindo. Migawo mitiyo no na ere gima odilgo maduong'? Migawo mar Changing the Way We Care en migawo no mar piny ngima. Wan e pinje machalo kaka Guatemala gi Moldova. To koro e Afrika ka wan e Kenya ka ema watiye. So e Kenya ka watiye counties go mag Kisumu, Nyamira kod Kilifi. Koro ka watiyo to wamakore machiegni gi sirikal. Ma sirikal kaka ene bad children's department. Ene bad sirikal mochung' e weche mag nyithindo. Koro ka watiyo kodgi to wang'iyo ni to wanyalo mako tich nang'o mondo mi nyithindo odonge i familia. Odonge i gwenge, odong gi wedegi ma ok ni sama nyathi oyudo chandruok tigole e kind anyuolane tiduoke kama kar dak mar nyithindo waluongo ni orphanages. Koro ng'enyne wajiwo dak mar nyithindo kwa e miechgi mondo mi gidong makare kendo gidong ka gin bende giyudo hera koda weche mamoko be mamiyo gigerore kaka nyithindo. Ato nyithindo gieki ang'o momiyo ere ber mar nyuol ni keto nyithindo gieki ma nyithi kiye ma konono jonyuol gi te oto kata mago eko mochando. Ang'o momiyo sirikal dwa kawo okang' mar gologi e orphanages kuonde ma gidake mondo mi otergi e mier mopogore opogore kata mier kuma giaye mondo mi gidong kuno? Anyalo dwoko mano, Madam Joyce. Chien kae nitiere nonro manotim mane ng'iyo kaka nyithindo dongo sama gin e mier kata sama gin e orphanages. To nonro ni nonyiso ni nitiere sama nyathi odongo e orphanage nitiere rem moko ma gibedo godo. Kaso sama gidongo ka gin e bwo janyuol kata ka gin e mier nitiere ber ma giyudo. Achiel kuom bergi ing'iyo ka nyithindo nitiere orphanage iyudo ni thothne gin kanyakla. Kaso iyudo ka okaw nyithindo mopogore opogore, samoro nyathi ogol Mombasa kata en nyathi Muislamu kata nyathi ogol e community moro ma ok wach dhok mowacho. Koro sana ka omi nyathini thuolo mar dak e mier kamoaye kata gi watne moro to nitiere kaka gidongo kanyakla kendo ng'iyo wedegi.
Ka en dhok to puonjore dhok achiel ma odongo godo. Kaso sana sana be ber moro kendo ma iyudo ni nyithindo gi sana nyithindo ma jonyuol gi onge. Awach ni janyuol gi otho. To kaw gi oter gi orphanage to samoro janyuol gi ne nigi kata lowo kamoro. Ibo yudo ka wede gi ka nyalo nyuako to kaw lowo gi no to uso kaso koro nyithindo gi ok yud lowo. Orphanage irito gi ma gibed jomadongo. Ka gisebedo jomadongo to koro thuolo gi mar bet kanyo rumo kendo koro ibo yudo ni nitie imanyo yo ma mondo gol gi godo mondo koro gidogi gidag dala. Koro ka gidhi to giyudo ka lowo gi ni oseusi to ibo yudo ka pek nitiere nikech mondo mi gichak luwo yo kaka ginyalo yudo lowo gi bedo matek. Alafu kendo moro kendo manyalo wacho en ni nyithindo gi ging'eyo wedegi kendo gipuonjore values kata chike values kata ging'eyo kaka idwaro ni mondo gibed e community. Gipuonjore kaka ginyalo interact gi jomoko, gipuonjore kaka ginyalo puonjore ng'eyo gik moko matindo tindo kaka luoko sande. Ibo ni orphanage iluoko negi, dala ginya puonjore luoko sande. Gipuonjore be wuoyo gi jomoko kendo tudruok margi gi anyuola gi bedo mayot pogore gi kaka sama gin e orphanage. Afani Madam Morin be nigi moko manyalo medo. Kadwa medo kanyo matin, waneno ka en adieri ni joma tayo migepe mag kar dak nyithindo tie bende tije mabeyo ma gisetimo nikech gichiwo puonj ne nyithindo gi. Gimiyo nyithindo mane nigi chance mar yudo gigo mabeyo monego bed ni ng'ato nyalo yudo e ngimane. Mak mana ni kwang'iyo long term effect, kwang'iyo gik mawuok e bang'e kwa bahati mbaya, wayudo ka sana sama nyathi pod tin, nitie nyithindo ma ijwang'o. Ne wawacho ni gima miyo nyithindo koro wayudo ni dongo kar dak nyithindo moko nojwang'. Ng'ato nyuolo nyathi to dhi ojwang'e e kamoro owite. Kaeto ka jo sirkal okwanye to kamokwongo ma ginyalo tere nikech gikia wengi en children's home. Koro kuom mare marach yudo ni ng'ato onge ng'ama obiro mondo mi owach ni nyalo kawo ting' nyathino nikech sirkal bochiwo thuolono, mano wabiro wacho mbele. Koro wang'iyo ni sama nyathi dongo en gi gigo oyudo kuom jarit mare. Ma sama jarit mare ni rite, okonye mondo abuongo ne odongi, otugo kode, ong'e sechegi mag chiemo, ong'eyo sama nyathi tuo, ong'e gimoro amora matimo nyathini. But iyudo ka institution kocha samoro gi nyithindo 20, gi nyithindo 50, to jarit margi en achiel. Koro ing'e ni gidongo e yo moro ma gichalo nyithindo mochik negi olang'. Koro miyo dongo margi cha bedo chien king'iyo kipimo kod nyathi monyuol mondo mi familia. Gin odiochieng' kodiochieng' gilalo ga dweche madhi 3 gidok chien. King'iyo nyathi modongo e kind jonyuolne gi nyathi modongo e institution, ibiro yudo ka sama macha ringo to ma samoro kata bet pok ochako. Nikech training no be onge kaluwore gi care giver man kacha. Ng'ato achiel dwa ng'iyo nyithindo 30 ok nyalre. Koro iyudo ka mago gik ma duoko thiro dongo mag nyithindo ma nie institution. Kaeto wachako waneno ni sama gin e institution kanyo gichando nafas mar wacho gima timogi e kit ngimagi. Kaka nawacho ni samoro jorit tin to nyithindo ng'eny. Koro en ng'ato ka ng'ato laro mana nafas mare. To kinene familia ka samoro gi nyithindo 4 ka ng'eny, 5 ka ng'eny. To jorit be samoro nitie mama nika, baba nika, kata mana dayo be nika, wamine kony gi rito nyithindo gi. Koro nyathi ka nyathi dongo konyalo wacho gima time, oyudo kony mapiyo. Koro institution ka bende iyudo ka nikech nolinga gi wachni. Ka koro bedo ng'ama duong' to wacho gima time no samoro gidage. Kanye miyude rate mamalo mag deruok, rate mamalo mag timo timbe mamiyo ng'ato dwa ni koro ng'eni en bende en gi chandruok. Koro time in a negative way. En deruok, samoro bi nonro wacho ni ng'eny gi dhi bedo jok ma donjo e weche mag anjawo nikech nokoyudo puonj koa piny. Koro mane gimomiyo sirkal neno ni ber mondo wanyuaki kaka jokanyono. Mamano wadwa gode nam lolwero kamano. Kech kumiyowa session kama. To wayudo kaka wan bende wapuonjo jowa kuom wechegi.
mondo wanyuaki mondo wakikisha ni nyithindo ji bedo gi ng'eyo ni nyathi mondo donge e anyuolane mondo kata ka en kich to kich nigi wedegi obed ni en gi wedege motimamo munyalo dakgo mondo yud hakine kaka ne jalony wacho Chapinha ni kata mana mwandu wuongi okoyudi okonyrego e gima maber. To seche ma sirikal okawo dwakete tim chenro nieri mar golo nyithindo e institutions gi mondo mi otergi mondo gidag e mier. Nyithindo gi eki ma idwa ter mondo odag e mier kuonde mopogore opogore, bende migi thuolo mar yiero jok ma gidhi dak godo e mier kose ikawo akawa nyathi titero ne ng'ane no in dhi daga gi ng'ane mondo mi opuonji kata yore go eko mag dak e yo makare. Erokamano Joyce. Kisumu County anya wacho ni wan mbele. Nikech kane wachako program ni wachake gimoro 2018 to kane wachako to nwatudore gi orphanages mantiere Kisumu County mwaluongo jotichgi mwapuonjo mwanyisogi kaka gibiro iko nyithindogi mondo sami gologi kiterogi e mieche kata itudogi gi wende to koro giseikore. Koro e puonjruok kae ne watimo gimiluongo ni child assessment kama nikawo nyathi tiketo piny tiwuoyo godo to en be ochiwo pache nikech wan gi thuolo mar winjo gima nyathi dwaro kaso iike kaso wan kendo e puonj kae ne watimo gimiluongo ni family assessment makoro ne miyowa thuolo mar sama waselimo anyuolage wabet godo piny to be wang'iyo kony machal nade kata gin gi rem machal nade to ere kaka inyalo jiwgi mondo sama nyathini odhi kachacha to kik ohiny dok kuma noaye. Koro nitiere kaka nyathi iketo kendo bedo part of process mar duoke dalano kendo yiero. Kaso bang'e no e puonjruok kae be neno ni sama odhi dalacha nyaka bed ni iluwe kuom thuolo machuok mondo ng'i ane ni sama en dalani odhi nade. Maka po ni wach moro nitiere kata oroch ratiro ne yo moro mopogore kata nyathi ok donji e anyuolani inyalo kendo idok piny tibet ting'iyo ka nitiere wat moro kendo machielo ama onyalo dak godo. Koro gima program ni konyowa kata chenro ni konyowa godo en ni omiyo nyathi thuolo bet kendo donjo e anyuola kako moyiero kendo miye thuolo mar dongo gi bedo gi winjruok maber kod erokamano wakaw yweyo matin. Jera Malolo TV wabiro kawo yweyo matin kaeto biro duogo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine ka thuon wach mabende wawuoyo odiochieng' ma kawuono en arita mar nyithindo ka wan kod Mikai Morina Obuya kaachiel kod Bilha Akoth Amimo mabende wadhi mbele kod twak machalo kamae. Kik idhi mabor. Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kama kendo ni chenro ni en Joyce Oduor. Twak marwa ma kawuono e wawuoyo e wi arita mar nyithindo ka wan kod Morina Obuya kaachiel kod Bilha Akoth mabende wawuoyo e yorego eko mabende sirikal dwa temo neno ni nyithi kiye orit e yo makare. Ka wadhi mbele kod twak machalo kamae gi Morina inyanyisowa ni kopogore gi wach mar maybe chando kata nyithindo ang'o momiyo nyithindo wuok e mier kuonde ma gintiere mondo mi gidhi e institutions wego kata orphanages mondo mi gidag kuno. Erokamano Joyce, kadwa medo kuom wachno momiyo nyithindo we miechgi kadhi dak kar dak mag nyithindo bende wayudo ni chando mar jonyuol ma janyuol samoro yorege mag yuto ni piny koro neno ka ting' mar nyithindo gi koro medore kuome ka. Koro koyudo thuolo ma onyalo kawo nyathi mondo odhi odagi kar dak mar nyithindo mondo yud jogo iluongo ni sponsor to yot mondo yie ma nyathine dhi dak kuno. Koro ng'enyne iyudo kaka samoro bok en hero janyuol ni mak mana ni nitie yore ma koro janyuol nyalo timo mondo mi obed gi yuto no
monyalo chiwo matin manyalore ne nyithindo. Koro ng'enyne iyudo ka chando gin around somo, nyathi dwaro school fees, odwaro gik sikul go, to sponsor to seche mar chiwo konyno, to gima gikete ni nyathi nyaka dhi dag kono. Ka iyudo ka seche moko bende nyathi nyithindo giwegi obukora buka ni en koro mondo mi odag gi janyuol bedo matek, koro ka janyuol koro omanyo kony ka sirikal, to sirikal neno ni we mondo okete koni mondo mi omiye puonj moni ma waluongo ni rehabilitation services ma igole tenge kaluwore gi timbe ma samoro timo motamo wang' janyuolne. Kaeto kendo wachako wayudo ni nyithindo gi bende nitie jonyuol mana majwang'a nyithindo. En gi nyalo, samoro en gi tich otiyo, to en ng'ama pok odonjone ni to onyalo onego bed ni okawo ting' nyathine mondo otim. Koro nyathi bende nyalo neno ka koro ngima obedo matek, to koyudo thuolo nonyalo dhi kar dak nyithindo, to en owuon odhi kuno. Koro jalony Bilha bende nyalo neno matin kanyo. To Bilha, maybe ka imedo matin kanyo kopogore gi wach mar nyithindo maybe miyogi ir wedegi mondo mi gidag godo, be nitiere yore moko ma nyithindo gi eki bende nyalo dag go gi joma moko mopogore gi wedegi ma en godo e anyuola kuma nitiere? Erokamano Joyce, daher medo kapok adwoko mano kuom gik mamiyo nyithindo dhi orphanage. Osemulo matin, tambe daher medo matin. Wan gi nyithindo ma seche moko nyuol kata gi nyathi, to ok nyal, nyathini ok nyal rite, koro odhi to jwang'e kamoro. Koro waluongogi ni abandoned babies. Koro sama ojwang'gi kamoro ne nyithindogi ireso, koseresgi to iyudo ka gihewo dhi e orphanage. Kaso wan gi nyithindo be monyuol kidhi e yo western iwacho ni out of incest. Samoro nyathi obambi kata gi watne, kata en nyathi mar wat moro, to ok onyal dongo e anyuola kanyo. Mago be nyithindo ma dhi e institution. Kaso wan gi nyithindo be moketho chik e yo mano wacho, samoro nyathi okwelo kata oneko, to onego bed ni timo ang'o, ikonye mondo obed nyathi malong'o. Koro mago be iyudo ka thothne iterogi e rehabilitation schools. Koro mago mana matin pok wawacho. Koro wan gi nyithindo be molal. Seche moko nyathi okoso yo to oyud ka bayo kata kamoro, to en nyathi matin mok nyal dongo. Kaponi manyo jonyuolne ni ibiro yudo ka seche moko timo ang'o, odhi e orphanage. Koro sirikal nowuok gi guidelines mane tayowa kendo ne konyowa ng'iyo kaka nyithindo gi inyalo rit e anyuola. Koro ei guidelines ka wan gi family options mopogore opogore. Wan gi family option waluongo ni kinship care, to kinship sana sana ng'iyo nyithindo minyalo rit gi wede, kuom nyithindo mantiere gi wede kaka orphans, ibedo ni en gi nergi, en gi kwargi, en kata gi nyamin gi maduong' kata wadgi maduong', wedege joma otudore godo e yor nyuol. Kaso wan gi kendo yo moro ma nyithindo gi nyalo rit godo miluongo ni foster care. Foster care be nitiere kendo miyo nyithindo thuolo dak gi jonyuol ma ok gin jonyuol monyuole. Jogi onge gi tudruok moro amora gi nyathini, lakini gigolore kendo gichiwore ni ginyalo bet gi nyathini e thuolo ma tin, sana sana obedo ga higa achiel, kaso inyalo mede kendo gi higa moro kapod ing'iyo kaka nyathini nyalo donjo e family mobete e long term. Alafu wan gi option moro miluongo ni guardianship. Guardianship be sana sana miyo ga nyithindo thuolo dak gi wedege, to gidak godo kendo mae ikale ginene e court. Ma dhi through e court, to court miyo gi guardianship order, kendo nyathini ng'at modak kode ni miye dwaroge ma odwaro nyaka orwak higni 18. Alafu wan gi adoption. Adoption be waluongo ni permanent, nikech en sana sana onyalo bedo kinship adoption kama nyathi bete gi watne, kata local adoption, nikech ne wan gi international adoption, lakini international adoption nochungi. Koro local adoption en ng'ama ae pinywa kae, omi thuolo mar kawo nyathi kendo kalo godo e court, to sana sana itime ga e high court. Kaso obet gi nyathino kaka nyathine monyuolo, kendo nyathini nigi ratiro mar yudo nyaka mwandu ge ma en godo. Alafu e Waislamu ka be wan gi miluongo ni kafala. Kafala ni be miyo nyithindo sana sana ma Waislamu thuolo mar dongo kendo puonjore
e bwo Islamic religion kendo miyo odongo kendo imiye dwaroge modwaro gi thuolo mar dongo kaluwore gi kamoleni. Erokamano, mago e options ma wan godo sani e sirikal. Erokamano Bila. To koro nyaka ne muoch mar coronavirus chake pacho kaendi ne dwe mar adek higa nieri, sirikal no onyiso jok ma nyithindo go eko mantiere institutions mondo mi odoge mier kuonde ma gintiere. Maybe kinyalo nyisowa Bila, to e mier kuonde go inyalo yudo ni nyathino wuok kuro kodhi e institution kocha nikech maybe challenges manokale nikech nochando kata noonge achiel ariyo adek moko. Koro ere kaka maybe mano affect nyithindo, to un kaka jogo ma deal with changing the way we care, kaka ukonyo nyithindo go eko gi seche gieki. Erokamano Joyce. Kaluwore gi tudruok ma wan go gi sirikal. Kane tuo maduong' mar corona olandi e pinywa mar Kenya ka, to sirikal noringo piyo mong'iyo yorego minyalo geng'go landruok mare. Koro achiel kuom yorego ne ni iloro kuonde ma ji odak modhungore, ma achiel kuomgi ne ni sikunde to gi kar dak mag nyithindo. Koro en adieri kaka iwachono ni nyithindo moko ne onge ikruok mar dhi dala. Ng'e ni nyithindogi moko kuomgi kaka onyuolgi ka gitindo, samoro gisedak kanyo e ngimagi te. To koro igole ni chakre kawuono idwa dhi bedo dala ma duogoni kae pod ok wang'eyo. Kaeto gi ikruok mar pache, samoro gima nogoli cha ne rach mane ohinyo pache, to koro chiko wuok ni nyaka koro doga doga. Ma kendo adier jalony Bila ne pimona ni nitiere moko ma pod chandruok go make ot, ma sani watemo luwogi mondo wang'e ni to gidhi nade kuma gintieno. Koro Kisumu County ka, kane watimo nonro ni nyithindo adi manowuok e institution modok dala, ka walarore gi migawo mar Department of Children's Service, ne wayudo ni nyithindo manodok dala ne gin 1,007. Koro nyithindo 1,007 gi nodok kowuok e institutions 31. Mago institutions mag ji giwegi, nikech wan gi institutions bende gin 3 mag sirikal e Kisumu County. Koro ne miyo nyaka watim mapiyo kaka migawo mar changing the way we care, kitawa kod sirikal, mondo mi wane ni to nyithindogi wajuk gi mapiyo kuma gidhi e dalano, kaluwore gi jotich mag sirikal mantie, giluongo ni Child Protection Volunteers, to gi jotich mag CCIs kama ne giaye. Koro kanyo gima ne Bila wacho ni watimo negi assessment, watimo nonro kuomgi ni gin ang'o gini ma gichando at that moment, e sechego gin ang'o ma familia gi ochando. Atamalo 50 ne yudo ni gin gi chando mar chiemo. Atamalo bende maluwe kanyo 40 gi wiye ne yudo ni pod gin gi chando mar mondo giyud gik mamoko ma gikonyorego mag rito ler. Nikech Covid noyud ni en tuo minyalo thir landruok ne ka warito ler. Koro piyo piyo migawo ni noringo mochako pogo mpango ogo bura gi DCS, ma e bura ka waamua ni kod mwandu matin manitie, koro wamigi cash transfer mondo mi ginyal nyiewo nego nyithindo chiemo. To hawi maber bende wapatna gi UNICEF Kisumu ka. Koro wan partners mag Care Reform, watiyo machiegni gi UNICEF, ma UNICEF bende biro kawo nyithindo maromo 600, kind 600 gi 800, mondo mi gimigi cash transfer, margi no pod dhi mbele. To kaka changing the way we care, wasemiyo nyithindo madhi 200, families 200, ma wamiyo simu dwe ka dwe, wabiro miyo gi kamano kuom dweche 6. Kaeto bende wamiyo gi puonj ma children officers kaka Bila kendo biro medo matin kanyo, tayowa mondo mi wachop ne familia gi. Omigi puonj kaka ginyalo dak gi nyithindo, omigi puonj kaka wanyalo thiedho tuo mar Covid, to puonj maduong' kabisa mimiyogi en mondo gimany yore mag yuto mondo gichung' kar kendgi. Koro Bila inyalo mede matin kuom gigo ma watimo mondo wa support go families. Erokamano Maureen. Joyce daher medo ni wasetudore gi migawo kaka osewachono mar changing the way we care. Wan gi UNICEF kaka osewachono. In fact UNICEF nokonyowa ahinya ndalo mane waiko nyithindogi, mane wapuonjogi
gi jo orphanages mane rito gigi. Alafu wan gi ICS be nitiere ka be konyowa. Koro wasebet kwa tudore kanyakla gi migao mopogore opogore mondo mi wang'i kaka wanyalo rito nyithindo. Sirikal be nigi chenro gi, wan gi cash transfer mar orphans and vulnerable children. To king'iyo gima cash transfer ni ne konyowago en ni mondo nyathi odonge i anyuola kendo koro nimiyogi pesa matin en 2,000 ka dwe timiyogi bang' dweche 2 mondo okonygi mondo dwarogi matindo tindo gibed ka ginyalo yudo. Koro kane Covid ni obiro to sirikal nochako kendo program miluongo ni Covid cash transfer. Mabe ne watudore gi ruodhe gweng', waluongo ni chiefs gi assistant chief gi national administration, ma families gi moko nobedo registered kendo yudo pesa, kendo pesa ni konyogi chopo dwarogi, rem mag dwaro mane gin godo, kendo konyowa geng'o landruok mar tuo mar Covid-19. Koro nowacho be ni wach mar household economic empowerment mabe pod watudore kodgi. Sama watimo nonro ni mwawuotho ei utegi to wang'iyo rem ma families gi nigo. Koro kane wang'iyo rem go, nitiere tools mane ing'iyo. Kiseng'iyo tineno ni janyuol mane nyalo timo ohala kata ne timo ohala to nikech ka Covid nobiro to nochung'. Kata koro dwaro mar ot nobedo mang'eny to koro onge tich ma ginyalo timo malong'o. Ere kaka inyalo jiwgi mondo koro mago processes ma pod nitiere, kendo nitiere families mane oseyier ni nyalo yudo kony ma kamano, kendo kwa tudore gi migao kaka Changing the Way We Care gi ICS gin e process mar jiwogi kendo sirogi mondo gichung' wadgi gi mondo koro bang'e kata ka emergency fund kata pesa ma gichiwo ni ochung' to jogi nyalo ritore kigin. Ka wadhi kotieko maybe Maureen wachni mogik kaminya wacho kotenore gi arita mar nyithindo. Erokamano Joyce, an ka dwa pogora gi mine wetega e chenro mar wuon mineri. Dahero wacho ni wan kaka mine wachung' motegno ne familia magwa, wachung' motegno ne arita mar nyithindo. To bende watem keto wuodego machiegni nikech gini makowa ji ariyo. Ok ochuno ni nyaka obed wuoro monyuolo nyathi, bende ok ochuno ni nyaka ibed miyo monyuolo nyathini. To gima watemo wacho ni in midak gi nyathino koda in minyuole kata in michung' kaka janyuolne, wachung' negi motegno. To onge gima tek manyalo bedi manimoni rito nyathini nikech wan gi ji e alworawa ma wanyalo konyorego. Sirikal nitie, migepe mopogore opogore be nitie kaka Changing the Way We Care. Koro aparo ni wabiro weyo nambawa mar simu ma wanyalo bedo tudorego kopo nitie wach moro ma inyalo dwaro mondo walalre. Erokamano. Namba mar simu en 00722 Erokamano. Wachni mogik Kamilha. Erokamano, an daher goyone jowinjo erokamano kuom miyowa thuoloni gi Lolwe TV kuom thuoloni momiyo koro wanyalo tudore gi jopiny mondo mi waler gik motimo. Koro dwaher jiwo jopiny kendo kwayogi ni sani piny olokore, ok en piny kaka machon, kendo wakwayogi ni mondo wariwre uru kanyakla mondo warit nyithindo, mondo nyithindo kik hiny yudore e orphanages kata ringo dala ka gidhi manyo kony kuonde mopogore opogore ma ginyalo yude e shida. Ofiswa wambe wan gi namba minyalo tudruok godo kodwa ma ok ti gi pesa, kendo inyalo goye to sama igoye no nitiere kaka itudi gi ofis machiegni kodi kendo inyalo yudo kony. En 116 ma inyalo goyo kitiyo gi simu mar ong'we yamo, kendo samo make to gikonyo ga nyaka timo guidance and counseling, kendo gitudi gi ofis machiegni kaso inyalo miyi kony kaluwore gi wach mar nyithindo. Erokamano. Ajara mar Lolwe TV mana kaka isewinjo kowuok kuom jogo eko ma bende ne wan godo e twak kawuono. Nyithindo, nyathi kosenyuol en nyathi mar joma chon ne wacho ni nyathi kosenyuol en nyathi en mar anyuola, ng'ata nigi jukumu kata ratiro mar neno ni nyathino orit kendo odongo e yo makare. Gi kanyo mochopo e giko chenro mar duol mine ma bende ne waiko ne Lolwe TV otieno ma kawuono. Ibed kod otieno maber nyaka kendo warom e chenro machielo. Nyinga Joyce Oduor.